anyuola imaki go wadu gi nyithi oweteni nyithi nyimineni te uchopo e dier do ka uduoko penjo eni chuot machal nade ne piny Kenya ikene miwacho ni mae kansa mapono thiedho tek e piny Kenya mano tuo ni mar mibadhi. Erokamano ahinya kendo twak ma wan godo kawuono en twak maber kabisa nikech wang'iyo weche mag ketho kendo weche mag lit mar mibadhi, the cost of corruption, kendo kaluwore gi sirikachewa mag kor gwenge. To kaluwore gi penjo mipenjo no, en penjo ma aparo ni osebedo ka is one of the excuses kata yo ma anyalo wacho ni yo mamiyo cases mang'eny ma samoro waneno ka iketo e lwet doho kata e mbele doho ok succeed. Nikech mokwongo ing'iyo ka nitie gimiluongo ni conflict of interest, manyiso ni jogo ma gin anyuola mari ka itelo kata ka en jatelo mongirore kata maduong' kaka koro gavana mar county, to nitiere jogo ma gin wedeni kata osiepeni kendo gibende gin gi expertise gigo ma gitimo ma samoro nyalo bedo matek mar mondo wang'i ni to tich mitiyo kaka gavana ka owadu samoro ni kata gi company mar loso ndara, en contractor kata en gi company mora mora ma otimo godo gike, to obid kata okaw thuolo ma oloso karatase ma oketo gi e mbele kwayo moseket kata gazettement of tender. Koro penjo manyalo bedo maduong' en ni to dware ni mondo giwe apply kose mar mondo gi apply. To kawe mano gi kanyo bende wantiere gi gimoro mar ariyo ma iluonge gi dho ngere ni declaration of wealth kata wealth declaration. Mang'eny ne waneno ka jo IEBC kwayo jogo machung' e kombe mopogore opogore mar mondo ginyiswa ni to sama iyieri kata midwa chung' kaka gavana kata mbunge kata samoro bende kitimo vetting mar PSS be ikwayogi ni to in to ang'ono ma in go sama koro wadwa ni mondo ibed e ofis mikwaye kata tich midwa ni mondo ibedni. Omiyo magi gin gigo ma samoro goyo tich maber ma doho tiyo kaluwore gi weche mag gorruok gi weche mag mibadhi kendo kwelo ma waneno kadhi mbele e counties wa. To king'iyo sheria nitiere fuok mosebetie, to nikech fuogno en gima samoro geng'o tek. Omiyo ka idhi e doho kacha tinyisi mana ni ang' wamiyi bond kata wadhi miyi cash bail. To ketho malong'o ma ang' mak matudi godo kaluwore gi gigo madhi mbele kata mana kaluwore gi cases mantiere mbele kacha, to en gima tek kabisa. Emomiyo waneno in the most recent past jatelo mar Kenya ne loso e yo ma very strong kendo e yo maratiro kowacho ni wan gi chik miluongo ni Conflict of Interest Act sani osekete koki mar mondo koro watem mar mondo wageng' godo fuok ma chik nitiere godo. To kaluwore gi nikech doho to biro mana chiwo judgment kaluwore gi evidence kata case mokele mbelene. But king'iyo kaka koro mar gavana ma Bomet gi gavana ma former gavana ma Bungoma Mheshimiwa Wangamati, ting'iyo ka nitiere struggles ma doho nitiere godo ma samoro tamo gi ng'iyo ni to koro kisni ang' watime nang'o. To nikech Kenya ka bende katike mano Cleophas en ni wan gi special courts ka koro mae wantie gi gimiluongo ni anti-corruption court. To i special courts kaka mar anti-corruption court nitiere gigo ma bende ging'iyo. To doho ng'iyo mana evidence mokel. To king'iyo kapok cases ochopo e doho to nitiere jogo ma migepe ma bende dware ni mondo titijgi. Wan gi DCI, Directorate of Criminal Investigation, magine makoro gineno, ging'iyo, gitimo nonro kaluwore gi ketho mosebetie. Wantiere nyaka gi Directorate of Public Prosecutions, magine makoro gichop mbele kata to giwacho ni Kevin Osido kata Governor Barchoch kata Governor Wangamati ketho ne romo kamae. To king'iyo evidence mar gik mikelogo e kama koro weche mag conflict of interest chope, weche mag kata mana fuok mosebeti kaka mag Ethics and Anti-Corruption Commission, tich moripo bed ni gitiyo mar mondo gisir koso excuses ma samoro nyalo bete cases machalo kama. Nikech corruption to nitiere gi cost mare.
sama pesa olal e county kacha nitiere gima pesa no ripo bed ni timo ma samoro jopiny koro ok dhi winjo berne kata ok dhi neno berne kata ok gidhi winjo mitne. Omiyo magi gin gik madhi mbele kendo dware ni mondo doho kata jogo matiyo e doho kacha wan gi special institution miluongo ni Judiciary Training Institute. Gibende samoro ging'iyo fuok mopogore opogore magoyo cases ma formidable kata cases malong'o mitere dho doho kacha. Omiyo wa hope ni nitiere lessons magilan manyalo konyowa to tighten some of the gaps. Erokamano ahinya Kevin Osela. Then studio ma Kisumu, Eli Opondo oyawre kendo